Wachak circumvent. Ang'eyo ni Eh, idwa line. loke Adwa but loke adwa mapiyo chiwo piyo. puonj bende ne jowa mama nyaka wachiw. Nitiere jok mane nie sirikal e mawaziri mane wan godo ma odhi dala sani. Kaluo nyo wan gi waziri Owalo. Sani koro wayudo ji ariyo. To kane ing'iyo kaka gik moko ne tugore chien kae gi jok mane Nyasaye otemo konyo. Adiera mantiere ni dhano wiye jawil. Kendo dhano koseyudo bendera to koro lokore Nyasaye. Nitiere achudhe moko gi jo black maluoro ga waziri gi. Wadwa wuoyo kodgi nikech koro samoro manyo oluoro Owalo ka Sangwenya ka koro osewuok. Koro nitiere Sangwenya moko moseikore bang' Mbadi ka e. Ma koro Mbadi ok dhi bedo Mbadi ma samoro kata State House miwinjo jai wacho no ka koro wadwaro. To gionge to bende nitiere madhi biro manyien kopiyo ka to gi ma bende koro en godo. Jogi ema ketho ga ne jogi tich nikech gidino wang'i. Koro ok idil gi jopiny direct ma gi gik ma jopiny dwaro mondo koro owinj. Koro in Nyasaye moro to kipo tipo ni 2027 orumo tich momigi ni ang'e ni John Mbadi winjowa Wandai be winjowa tich momigi ni en tij wegi to samoro nyalo bedo maber kaka nyo Ber ariyo kaka nyo ber to nitiere jok moko madino ga diere kae miyudo koketgi mang'eny dhano chiegni 20 30 kae ma en orito mana gima owuok to oringo dhi godo kocha jogi kibiro po ma samoro kata mana gima ber manyalo konyo jopiny kata mana paro moro maber giseringo gigeng'o gi chien ging'iyo ni to giyude ang'o jogi ema ketho ga ne jogi tich. Erokamano. Mar ariyo bende gin oganda jokanyanam. Yawuotwa ariyo gi omi thuolo mar tiyo e sirikal.